Bas watika ne weche mag tuke ni jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachir kideki yier kendo kaka jakom mar klab no ma ok odhi e ombulu kaluwore ni onge ng'ama ochwalo oboke mage ne komiti mar yiero e lemo mar jakom mana Ambrose Rachir kende. Kaluwore gi listi mane ogol gi board mar yiero, Rachir kende ema nochulo chudo madwarore kendo chwalo tesege ne lemo no. Lemo mar jalup jakom bende Victor Omondi kende ema ochwalo nyinge. Lemo mar jagoro oyudo jochung' adek magin Sam Ochola, Nicanor Arum kod Joseph Oyo. Board mar yiero bende olando ni lemo mar jakeno okelo kanyakla jochung' ariyo. Komiti no iluongo ni Gerfas Ogola kod Philip Nyakwana. Nyaka chop sama koro ne wadhi yamo ni do mawinjo ng'ur e weche tuke mag pokno lando duoko mar ng'ur manochwal gi jachung' mang'ur ni e kwan mamalo mar omenda monego beni chiwo mondo ket nyingi e listi.